Miyo moro ma bende iko Seniang ma odak kod ng'ol e gwenge ma Kambeke Village, Kanyach Kachar location e kar chung' od bura ma Homa Bay Town koro kwayo josamaria mang'won mondo koyie ogerne ot kaluwore kod chal mar kama odak gi thuolo masani. Dayono manok Karen Auma Ojwang wacho ni sani ngimane ok ni kare kaluwore kod chal mar ot modake ma bende en od lo ma osewuore, kendo okwayo josamaria mang'won mondo mi ochore lwetgi mondo mi ogerne ot. Asebedo ka an mana ng'at man gi chandruok masika kwaya ng'ama nyalo konya e yo maler onge mana kecheno masikogo bende an chi liel nyithindo moko man kagi koro gin nyithi kiye to kadak maber ma kata ka jogo nyalo biro ni biro ka to biro ni mama ni to kodak maber adier to kadak maber dak machwer dak man chandruok ng'ol bende ng'ol bedo piny ka konyora onge sama yie moyie konya sama nyaka oyie locho nago loch na locho.